Jatend migepe manyien medo chwalo tijegi e jumbgi mokwongo e apis. Jatend migawo mochung'ne mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho ne ochako tich ka olimo gwenge ma Kihushe e kaunti mar Taita Taveta ka nyawadgi mar pi Eric Muriithi bende ne ochako tich ayanga. Odhiambo Ian Derrick nigi mathoth. Jatend migawo mochung'ne mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho ogolo okenge ne joket mwandu mabiro neno ni gichulo chudo te kapok gichako kunyo mula pachoka. Kama ochan mar kelo dongruok e piny ka. Hii story ilitokea kwamba mtu anakuja anachimba madini kwa miaka 7 hajatoa ndururu. Leo ndio yeye mwisho madini. We have no business entertaining someone who does not pay the rightful dues for the Kenyan people and the Kenyan government. Joho okwedo ywarruok ma osebedo ka neno e kind jokuny mwandu manie bwolo ka ogolo siem ne apisas mag migawo e sirikal mamalo mondo okony jokunyogo. Mimi siwezi fungwa mkono, hii kazi nimepewa na lazima nifanye. Iko na opportunity kubwa. Hii nchi iko na madeni kubwa. I'm thinking one way tunaweza jiokoa kama Kenya ni kwenda kuchukua madini yetu ili tupate fedha tukomboe nchi yetu. Jatelo no bende osiemo moko kuom joket mwandu makao kuonde kunyo mula to oktie kao yango ni ochano mar kedo kodgi. This is the last time I want to hear kama mtu amepea mahali na hana concept ya community. Na nasema hivi kwa sababu you are denying us as a country an opportunity to gain free, kupata faida katika madini. Korka kore, jatend migawo mar pi Eric Muriithi oyango ni ochano mar kedo kod kuo pi ma osebedo ka dhi nyime pachoka. Ka wacho ni ma osemiyo piny owacho lalo omenda maromo bilion 10 e higa. And I'm also planning to hold meetings of all CEOs under the parastatals and their directors and also their leadership in different portfolios to pass the message that non-revenue water, which now stands at almost 43%, has to be reduced to like 20%. Annually, we lose more than 10 billion in non-revenue water as a country. This is the same investment being done by approximately the same by the national government. So our net gain is zero. Muriithi okwayo governors ma counties mondo kony e kedo kod lal mayudore e tudruok pi ma ok opodh kod sirikal. So I'm calling on all the governors that are responsible for provision of last mile connectivity at the ground for us to reduce our non-revenue water. Jatelo no bendo yango ni ochano tiyo kod lony manyasani e migawo no ka otiyo kanyakla kod board mabiro tayo ma. Uptake of technology is key in the ministry, whereby our systems that are very diversified in very different areas, we need to have a central board to monitor our collective national infrastructure on water. E chopo lek mar 2030, jatend migawo no oyango ni oseketo kenge mar neno ni migawo no ochopo lek no. One of the national government's agenda is to ensure universal access to water, which is a human right, access to water in adequate quantities, safe drinking in adequate quantities. Ka jotend migepe manyien chako tije e migepe mopogore opogore, jopiny nigi geno mar neno ni giyudo ber mawuok kuom tijegi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.